kanyo today sirikal ong'iye matin. Iparo nade wakili gi Dr. Matungano wacho ni kanyo to chik onge, ine jal ma osesomo pend chikego ibiro nyiso ka chik ntiere kanyo, ka chik dwaro ni gimoro timre kanyo kato oyo landa ni wan kuro kochakore dwe ma kama winjo bed ni gigi medore nyaka kama dwaro kawo pach oganda jo Kenya miluongo ni public participation koso en ni koro en tiere lwet jotelo manomi telo mar pinyni. Aparo ni gima dana parne Dr. Mark en ing'eni gik moko machalo kaka kelo eni levy ushuru e gik ma ratiro mar oganda nitiere gin gik ma demand ne nyaka pach jopiny bedie. Nimar king'iyo kaka nitie lendo mar medo usuru mar kidwa dhi replace kitambulisho kata idwa kawo marriage certificate kata birth certificate en gima nie pend chik. To gimoro amora manie pend chik king'iyo nikech ma nie Citizens App Registration of Persons magi gik mantiere e chik makata samwa wuoye ni kapok ncho land lendo no nitiere levy mo already nitiere weche mag kawo opande. Yes. Koro ing'eni chik dwaro ni en responsibilities of leadership and principles of governance oting'o participation of the people. Koro participation of the people ne nikech ok ni jopiny odagi ni ok nyal chulo usuru. To gima dhi mbele mbele ten usuru maromo nade. Nikech ka koro wacho ni ka ng'ato olalo kipande to chulo 1,000 eka koro kawe. To samoro kawe to ikawe nono. To sama koro ne olal nikech samoro nego bed ni sama ikelo lokruok e pend chik ni onego bed ni to ing'eyo to under what circumstance can one lose an ID. Koro kopo ni samoro jokuoge joma undo odino ni ndara ka koro kwa wuok sani kaka studio kata maya to kiny kaka wan joma wuotho kuonde ka kuonde koro kila saa kamoro amora kadhi to nyaka chula 1,000. Koro gima timre en mani gimomiyo ne joma ne loso pend chik wan kaka joma ne ni e team no endo miyo jopiny bedo gi that general acceptance. Ji nyalo gole pachgi ni tadieri to bende ng'iyo gigi vis-a-vis ni to the economy performance mar economy chalo nade nikech sama idwa overtax the populace, the general populace onego ng'e ni nitiere gik mang'eny mok bi dhi kare nikech bende development all over the world all over the world there is no country that has developed by taxation. Ne kaka uchulo usuru mang'eny kaka unyalo gero ndare kaka unyalo timo ang'o. There was also element mag partnership ma ji tudore gi pinje mopogore opogore to ji bedo kanyakla to ng'endo ke chenro mag dongruok nyalo bedo nade. To kidwa bede sirikal ma en usuru kiny ka kiny mano samoro ok ni kare. Mano momiyo ne oket ni nyaka iped gi jopiny nyaka wuogo e gimoro amora decision moro amora dhi affect gi negatively. Onego bed ni kawo pachgi penjo ni oyo wato ne waneno to kare ka dibed ni chulo usuru to onego bed ni ng'ama olal ne yore machalo kama te onego bed ni timo kama. Koro kanyo tapogora gi daktari mates ni magi ma nyaka jopiny bende bede gole pachgi nikech it is not a roadside declaration ma ng'ato dhi ochung' e bathe to wacho ni kawuono jodirabati Royal Media wadwa ni kubiro kata utimo mangima. Ma en gima affect ji te monego bed ni japiny nya gole pache ni oyo jatelo kato waneno ni magi kaka onego bed ni time. Jo ng'eni gima timore kanyo seche migole cha to japiny